Governor Mama Chakozwavinya Ndeti opoyo bila kuom tayo ng'anyo mane obage counties mopogore opogore mar kwedo paro mar chik mahigani yorno makare. Kane wuoyo seche mane oyawo ayanga tesend nyamburko e kar dak ma Kangundo, Ndeti nolero ni tayo ng'anyo maonge tiyo gi agoko kaka polise notimo odiechieng' manyoro en ranyisi ni Kenya osegoyo okang' maduong' e demokrasia. Opoyo gedo mar tesend geche ma Kangundo kowacho ni tesend nyamburko no biro konyo e gero ohala mitimo chiro ma Kangundo, ka bende nokwayo jomatatu mondo oti makare gi kar nyamburko no. To thank the Kenya National Police Service for what they did today. We know we have our young children, we are calling them GZ, who went out in the streets. They took care of them, they didn't harm them, and they finished whatever they wanted to do, and they have gone home. Thank you very much for taking care of our children. I also want to urge and kindly ask all leaders, including me, members of parliament, senators, all ask leaders to serve the interest of the people and not our interest. Kwa hivyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaendelea kuwafanyia kazi.